ne an kama tek to nokonya gi jahocho ma kata jahocho Lois tinwang'o ka ng'at machielo no bende biro to en maybe en kod nyalo. Koro inwang'o ka nitiere kuonde moko ma ok inyal we ng'ato mana kaka daktari ok inyal we ng'ato ni hinyore nikech onge pesa. To bang'e no tiyudo kaka inyalo kata mana tere, nitie kuonde moko kata nitie jomwang'eyo kata nitie kuonde mwang'eyo ma nitiere gi jok manyalo timo mago nikech nitie kaka giyudo omuom magichulo jogo. Nyisa ang'eni ma to koro nyalo bedo achiel kuom gigo manya owinjo bed ni pando to kata kamano ang'eni wadwa ng'eyo ni to kirango kwan oganda machopo iri mar ni mondo ochiwne gi hocho kwan chuo rom nade to kwan jowamia rom nade? Gima mora kochakore COVID nyaka sani kendo en morna ni inwang'o ka joma chuo. Kech ber mondo wawach gigo mondo mi ng'ato mijing'o, ok en gima wanyalo panda ahinya. Ni inwang'o ka joma chuo koro sani chakre COVID ne inwang'o ka koro ging'eny kendo inwang'o kata ka gidwaro hocho mar keny kata mar familia tinwang'o ka ng'eny gi gine ma gigo simo to gilos appointment tae gibiro. And seche moko inwang'o ni ng'ama dichwe mabiro to maybe ng'ama mama koro kendo chako dikre to gin